Okay, anno ka koro wacho mana ka mwatieke nyaka gie sani inyalo keto weche mag gedo mag klese ma Ndhiwa kucha nde e atamalo maromo nade kaluwore kod donjo mar jopuonjre madonje grade mar 7 milongo ni grade 7 manchono timo penj mar grade 6. Inyalo wacho ni atamalo magi mag Sikunde bende nyalo romo kwan mag jopuonjre makoro dhi nyime gi somo margi e junior secondary. Ina kata manyoje pokwal Oland wach gi Sikunde classes ok ne nyaromo nyithindo. Pupil teacher ratio is too high. Samoro 60, samoro 70. Nyithindo moko pod somo tie yien. Koro ma ochako medo mana adola ewi adola machielo. Kenda akwayo government ma Kenya nikech wasebedo kwa yumba gi wach ma somo. Kawuono en 844 kinyen. Let us be systematic. Wabed gi system moro mako kaka pinje maoko. Koro Ndhiwa to we are still ill prepared nikech Ndhiwa mokongo Ndhiwa duong saidi. Pesa mimiyo wa ma CDF ne thin kabisa ma a drop somewhere mana onyumore ocean moro kanyo. But wasetiyo kode maber. Nitiere Sikunde 45 masani ok beya ahinya ma pod nwa target. To kata mwaseloso mabeyo go nyithindo pod oigo classes. So mine is a nightmare. Mano what is the truth about it. But kata richo kamano wabiro temo mwanyalo mondo wagerne jo junior high go classes manyien gidonje kwa expand moko matindo go bende.